E boma Kisumu jopiny nowuok kar rombgi ka ginyiso mor margi nyasi mar Christmas. Jotelo moko bende nokawo thuolo mar chwalo sikukuu ne nyithindo ma onge miechgi modak e chuny boma ma Kisumu. Jopiny bende nowuok kar rombgi mondo mi giyud mor e chuny boma no ma Kisumu. Jafwambo mar Ramogi Veronica negidar koya e kaunti ma Kisumu. Nyithindo kod jonyuol ne omol e alap ma Jomo Kenyatta e chuny boma ma Kisumu ka ginyiso mor kod hera kalure kod nyuol mar Yesu. Kae opong' kod jogo picha, tuke mopogore opogore mag nyithindo, joma yweyo e alapno kod jouso man gi mwandu mopogore. Kawuono abiro sherehe sport ground lakini sherehe ma kawuono ne tin gi ji ok namor ahinya. Akelo nyathi mondo bi obed kama tin mondo washerehe, mondo wabed kumoro achiel gi. Jonyuol ne omor gi nyasi, ka bende wigi ok owil ni skul bende chiegni. Moko bende neno ni nyasi mar Christmas tinde opogore gi machon. Kae wabiro mondo at least akel nyithindo be owinje maber kaka wabed kinde mane watindo wawinjo maber. Jonyuolwa ne temo. To but anyalo wacho ne kawang'iyo Christmas mane kinde cha gi Christmas masani, adiera makende to otek. Chon inyalo yudo ka ng'ato miyi kata siling 30 idhi ge Christmas. Inyalo timo gik mang'eny. Sani kata an gi nyithindo ariyo to kikawo nyathi ka nyathi miya kata siling 200, odhi duogo nyisi ni abuko gowa gik moko matino to onge gima longo motimore. Sasa Christmas ni ya watoto. Na ndio maana tuko hapa sababu ya watoto tuwafurahishe hata kidogo. Unajua tuko ndani ya Christmas na inabidi wazazi sasa tuangalie pia shule nayo ndio hiyo iko mbele yetu. Tusikule yote kwa Christmas, tufurahishe watoto sana, tusahau shule. Komachielo, nyithindo modak e chuny bomano bende noyudo Christmas mokelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central. Kae nyithindo nodusi kilielogi kendo imiyogi lewni manyien. Chieng' ma kawuono wago kodgi mbaka wang'eyo to dwarogi gin ang'o. Nitie moko mokombo udi to onge tije, wago kodgi mbaka mondo wang'e ni wanyalo konyogi nade. Moko wangi counseling ka maybe go e kodgi mbaka wanyalo neno mondo wawinja ne gima thagogi manyalo dok e mier be mondo dog e mier. To kendo wang'iyo mbele gi ni gibed empowered maka gidhi mbele to ginyalo provide chiemo margi kendgi. Kata obed ni jopiny osebedo ka yuago ofuko marach, ne gidhialo odiochieng' ma kawuono. Nenore ni pod gin gi chuny mar Christmas, ka gigeno ni familia gi obedo gi odiochieng' maber man gi mor mar Christmas. Arogo Veronica, Ramogi TV.